Machiegni jahera mar pej laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu mataina Ruth Otieno kenda mor mokalo ni wendona kendo daktari osechopo studio. Abo miye thuolo nyiso ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage aito adonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari pej laktar odiochieng' ma kawuono. Ero kamano ahinya Ruth. Nyinga Levi Onyango Juma, wuod game kendo adak Nairobi kae yore mag tich. Adlonye weche go mag tuoche machando pach dhano kata obwongo dhano, dho ngere luongo ni psychologist, kendo amor kawuono kabiro kae mondo wawuoe topic ma Ramogi bro penj laktar bro miya kawuono mondo awuoe. Ero kamano nya topic ma kawuono Dr. Levi en neko makongo kelo, wanyalo wacho kata ni alcohol induced psychosis, tiende ni en kongo otudore kod rochruok mar obwongo kata mar paro, koro neko makongo ema kelo. Bende wantiere kod tuo aina ni kata chandruok machal kod mae. Kongo to nigi tuoche mang'eny mokelo, to achiel kuom gi en dangri mar obwongo, kata onyalo ketho obwongo e yore mopogore opogore. To kwang'iyo neko, kaka wacho ni neko, ka wacho neko mano gi dho ngere waluongo ni psychosis, manyiso ni ng'atno ma pache ok ler, kata gik motimo, timbene motimo, kata kako wuoyo, kata kako oriwre gi ji, gik motimo ok en gino ma ng'at ma normal timo. Kaka owi paro ok kaka iparo, paro mare bedo mopogore matin. Kako reason ok opogore gi kaka reason bende, koro yudo ka pachu nyalo bedo ni ntiere kaka winjruok kode nyalo bedo matek. To gini ikelo gande kongo ntie kaka nyalo ketho obwongo dhano, ma ng'at mane bera ma ng'at mane ngima ma onge shida mane oneno mar paro kata mar obwongo ne en godo ochak bet godo. Koro mane mwaluongo ga ni alcohol induced psychosis. To sama wacho psychosis, wawacho ga jogo ma gin out of touch gi reality, manyiso ni ok ging'eyo kaka alwora gi chalo. To kongo kelo ma e dienje, abro wacho dienje adek ma gino nyalo, ma kongo nyalo kelo tuono. Kidieny mokwongo en gino ma ng'at mosetiyo gi kongo e period malach kata e thuolo malach, kata ng'atno mosetiyo gi kongo kuom seche mathoth, ng'at mane wacho no osetiyo gi kongo kuom higni 5, higni 10, higni 15, nitiere vitamin moro mane wi obwongo wa kae mwaluongo ni vitamin B1, gi dho ngere waluongo ni thiamine. Thiamine ni kongo nyalo ga duoko levels mag chien, kendo nyalo interfere kod kaka body marwa kata mana kaka dendwar yuayo vitamin B1 no ero. Sama vitamin B1 odok piny to chako kelo shida e obwongo. Vitamin B1 yudore e obwongo mar dhano, to sama oduogo piny kata sama levels mage oduogo piny, to mano chako kelo shida e obwongo mar dhano kendo kaka pach dhano timore. Gino ma vitamin B1 waluongo ni vitamin B1 deficiency nyalo kelo mokwongo, ibro yudo ka ng'ato ochako bedo gi confusion manyiso ni onyalo chako pache nyalo chako lal, moko nyalo ng'eyo ni en kanye, ang'o matimore, sama onego time gimoro wiye nyalo wil, to bedo that state for onyalo bedo e state no kuom thuolo malach. Gino mar ariyo, sama vitamin B1 mane obwongo cha odok piny kelo obwongo mar dhano, en gino maluongo ni delirium kata delirium tremens, manyiso ni ng'ato nyalo chako experience gigo kaka oneno gik ma dhano jomoko mane alwora ne ok timre nadi, ok ne. Kata nyalo winjo gigo ma jok mane alwora mare ok timre nadi, ok winji. Koro no ka ng'ato bet kende, to maybe kata kosemer kata samo komadho kongo to chako loso kende, kata ochako wacho gik moko mi ipenjri ni to ng'ani to ang'o matitime ineno, kata ochako gwonyre ka gima gik moko lage, lakini gima lage to timre nadi, onge. Koro manyiso ni gino okelo gicho mwaluongo ni hallucinations. Koro tuono mano ero, vitamin B1 no sama odok piny nikech okele gi kongo, condition no waluongo ga ni Korsakoff psychosis. Koro Korsakoff psychosis no tikele mana gang'owa gi sama levels vitamin B1 ni kodok piny nikech kongo emotimre nadi, emokele. Ochakre gi gima waluongo ni Wernicke's encephalopathy. Koro kowuok e encephalopathy kae ma koro confusion nitiere. Which will bende nitiere kanyo, encephalopathy kanyo. Yudo ka ng'ato wiye chako wil, memory loss, ma gimoro onego beno timo to wiye wil moko timre nadi, moko timo. Kata iwacho ne gimoro to pachako duok piny, koro yudo ka mano kelo shida. To koro kaka omedo dhi kata kaka omedo madho kongo, final stage mar Wernicke's encephalopathy emwaluongo ni Korsakoff psychosis, ma koro ng'ato en ng'at ma wiye cha koro weye completely.
makoro chako neno gik ma jam moko ne ochako winjo gigo ma jok moko ok winji to chako kata timbe moko magalagala ma ng'ato ok otimre nadi aggression bo kelo gande yudo ka ng'ato chako bet mager sana ma onyalo ga yawo lweny sasa ting'e ni ng'at ma ngima ma wiye ber ok en ng'at ma en gimoro amora onini gi lweny odwa ni mondo odonjre gi lweny ka ng'ato kwinye matin ten lweny koduogo ot kacho yudo ka chiemo onge ten lweny en lweny masaka sa miyudo ka koro ng'ani bet godo ot kacho bende timre nadi obet matek koro mano kaka wanyalo wacho kidieny mokwongo makongo nyalo kelo. Toni wacho nwa kata ni kidienje adek to kidienje mokwongo ka bende pimonwa ni vitamin B1 ni mabende wanyalo luongo ni thiamine gidho wegi ntiere kako dok chien kotenre kod weche makongo tawinjo kimulo higni ka ng'ato osemadhe kuom higni 5 higni 10 15 20 manyiso ni kako medo dhi kaka vitamin B1 ni medo dok piny to kapono ni ng'ato weyo to kendo treatment kata management mokwongo mar Wernicke's encephalopathy awacho ni stage mogik cha ema koro waluongo ni Korsakoff psychosis ng'ato kowe kongo kata kowe mer kapod gini pok ochopo stage mogik chande to management kendo treatment mare nyalo bedo mayot lakini kod dhi mochopo stage mogik chande to koro yudo ka koro symptoms ema nyalo bedo managed lakini ok inyal thiedhe motimre na ni koro moduog kaka ne entiere koro ber kichako kode kapok ochopo kuma koro to dakteche biro nyisi ni kijana ni kama osechope ni tuone ni osechopo kiwango machalo kama kalure gi assessment gi diagnosis ma ibiro tim kacha kidieny mar ariyo kata level 2 chal nade kidieny mar ariyo makongo nyalo kelo goneko en gino ma wawacho ga ni ng'ato weyo madho kongo abruptly maonge management mar daktari manyiso ni merga imadho kongo to chieng' moro ibukre ni kawuono to atimre ne aweyo kongo mano nyalo interfere kodi nikech gimineno ga nyalo hinyi no mano koro kongo kendo kigole abruptly maonge management mar daktari kata mar thieth miyudo tiyudo ko nyalo interfere go bwongo mari gima timore en ni koro mae to wadonje gino maluongo ni dopamine koro wawuok e vitamin B1 wadonje dopamine sami madho kongo kata sami tiyo gi yedhe moramora mamero ji dopamine medore e obwongo mari to dopamine miyude e obwongo mari koro nikech dopamine en maluonga ni happy hormone manyiso ni omiyo ng'ato winjo ka en normal equilibrium en state monyalo gimoro ka ng'ato wacho gima mor to nyalo nyiero is a happy hormone koro dopamines gima timore ga ni sama watiyo gi yedhe mamero ji makongo en achiel kuom gi to levels mag gi shoot malo nikech dendwa nigi yore mag golo dopamine koro sama dendwa wasechako keto kongo kata mana nyasore kata mana drug mora more dendwa to yath mwakete dendwa chande dhi golo dopamine mare mwaluongo ga ni chemical dopamine dendwa golo natural dopamine koro sama chemical dopamine nie wiwa gimora mora ma chemical biro kong'eny seriously koro yudo ka sami abruptly ichungo madho kongo chande to interfere gi dopamine levels gi manyiso ni dendi noseng'eyo normal moro mar chemical dopamine ma chemical dopamine chadhiga to nego your natural dopamine system makoro dendi ok nyal golo dopamine mare kende nyako depend e kongo chemical no eka mondo iwinj ka in normal temo miyo mane miwinjo ka ng'ato dhi bet gi substance use disorder kata alcohol use disorder nikech koko madho kongo no to ko winj ka en ng'at masawa koro kidhi miwe kongo dichiel kama ma sami seneno ga ka ng'ato samoro madho kongo momer sana to koko yudo kongo no mwaluonga no dhi golo lokcha koko golo lokno to winjo ko tuo winjo ka wiye bare ok onyal nindo gigo otetni gigo duto koro mano miso gani bwongo mare kwayo dopamine cha mondo bed ang'owa obede system kanyo koro koki supply ye king'ado pathway mar dopamine no dichiel tiyudo ka gino nyalo muocho wi ng'ato makoro onyalo chako behave mafani ochako hallucinate ochako neno gigo ma wacho mana kaka wacho vitamin B thiamine kande onyalo chako neno gigo ma onge ng'ato nyalo chako go koko moro moking'e no timre nade ni koko ni akanye manyiso ni gicha o interfere gi parts mag obwongo mage ma chemical cha odhi makoro onge to parts go dwaro ni mondo chemical no timre nade obedie emomiyo kata ka ng'ato okele thieth mar kongo mar treatment to ntiere thieth mikwongo kete mwaluongo ga ni detox chande mantie yedhe manyaka kete ng'ato mabro balance that chemical composition mare for some period of time kapok otimre nade
kapok oweye makoro onyalo beta kende kamano. To gini oko affect ji duto. Okomino ni ng'ata kowe kong'o mosega bedo kamadho kong'o ma to nyalo bet gi chandruogni. Composition mar dendwa opogre to ng'ato ka ng'ato react ga differently to kalure gi gigo kaka dend ng'ato chal gi kaka ng'ato chiemo gi nutrition mar ng'ato. Koro okomino ni kawacho ni ng'ato kowe kong'o dichiel to ji duto mamadho kong'o kowe kong'o to bro timre nadi? Bro bedo kod chandruogno. Lakini wanyalo advice ni ka ng'ato mosebedo kamadho kong'o for a long period of time dwa weyo kong'o to mondo at least one daktari mondo tim medical approach. Koro igolo kong'o cha timi gimoro manyalo replace that process kapok ing'ada gino dichiel kama endi. To ere kaka kapo pod wantiere kidieny mar ariyo, ere kaka kidieny mar ariyo ni nyalo kelo neko ma kong'o kelo? Koro mano kaka wacho ni endi, dopamine no kigole abrupt nikech en gi functions mag dend ka endi ma nitie gima luonga ni equilibrium. Oketo pachi oketo create balance. Koro sama igolo balance chande nikech balance mar natural system mari nisegolo sama ni chako madho kong'o miketo chemical dopamine. Koro chopo kuma koro dendi no ok onyal secrete dopamine mamare kende nikech chemical dopamine nosetieko. Aiti biro chemical dopamine ma ketega mokete intact equilibrium cha be ibiri timri nadi? Igolo. Koro mano interfere gi tich kaka obwongo mari timre nadi? Kaka obwongo mari tiyo, kaka frontal lobe mari tiyo, kaka hippocampus mari tiyo. Iyudo ka gino timre nadi? Owuok. Dr. Levi Wamake maka kanyo wakawie yueyo ka waduogo to wadhi nyime gin kidienje adek kaka Dr. Levi opimonwa. Kidieny mokwongo isemadho kong'o aming'a nyalo kelo ni chandruok mokalo wadendo kacha ni neko ma kong'o ema kelo. Imadhe kati we nyadichiel mane bende nyalo kelo ni chandruok neko ma kong'o kelo. Ka waduogo to wadhi nyime kik isud kata matin. Kanyiero kod mor dhi nyime, nadwa bedo lawyer. Kaporo piene mininde okinyaban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushende dwa participation ni winjo. Pesa na mise cham. Oinga yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Ona we wanamgwenya sis. Onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Bochopo kinde makoro picha moro wuok migoyo iluongo ni paparazzi. Paparazzi go nomiya pesa, keche kana dhi function achiel kanyalo paro, to anwang'o kokelo na pesa maber. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Juma thoth gombo idho ndege, to kata moseneno ndege, neno mana mafuyo. Bende ng'eyo ni nitiere ndege molosie Kenya ka. Tudri gi Sharon Ong'ao kiny saa 1:03 otieno. Komi sigande kalapapla molosi gi wuod luo e pachoka. Wan gi robot, wan gi ndege ni, waloso masinde te, ok mana magi kende. Nitie moseloso mang'eny miuso ka. Mana Ramogi TV, kik bai. Double King. Sango nini bandiko. Bote mingi baninga. Machek ni urunyo kwa Ramogi wange wangjoi mar Ramogi TV ma entie dero. Elongole rumba.
at room temperature. Every Saturday nyakora mungajua. Inyalo oro request mari. Ultima chuo career de kauchiel no. Lunganya boy handsome woman away. Aruji bed at the breakfast. Lungani Stella Brenda. Ochie. Nyinga and PDG Papa Vic. Seki mwenda ya motema na weni fidelite. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Machiegni kendo wadhi nyime kod Neko Makongo Kelo kare kongoni okelo chandruoge mang'eny mopogore opogore tachiel kuomgi en neko mabende Dr. Levi kotinde kod tuoche mosega pimo neko ni enie tuo marach en achiel kuom tuoche marach mogik nikech nyalo bedo ni dendi ngima to pachi koro ok ber kendo ok ti maber to ma en kong'o emokele dendi kidieny mar adek kidieny mar adek kong'o nego ga gigo mwaluongo ni neurons e obwongo dhano neurons go ema konyo ga obwongo dhano communicate kata wuoyo between them ka wacho ni temporal lobe gi parietal lobe kata ko wacho frontal lobe gi occipital lobe kaka gik moko tudruok mar obwongo e wich kanyo ero watimo through gik mwaluongo ni neuron gi neurotransmitters koro kaka imedo madho kong'o nego ga neurons gi to kong'o be nyalo miyo ga obwongo ng'ato duogo beto ma shrinkage waluongo ga ni atrophy manyiso no obwongo ng'ato to shrink sama obwongo shrink no ing'eni kaka lwetani kata lwetani kaka en ni kata modiye kama abiro winjo pain sama obwongo ni dire ga chato inyo ngowa parts mag obwongo ni inyore sama pango mag obwongo ni inyore no or reflect physically to koro yudo ka ng'ato nyalo chako wiye nyalo chako weye to gini nyalo kelo kata tuo no kata jok nitie tuo miluongo ni alcoholic dementia mayudo ga jogo matimre nadi mamadho kong'o manyiso ni chopo kuma ibe chako bet gi will mokel nikech obwongo mari ise shrink ochal gima mich obwongo mari actually obet mane wad mamanyo obwongo mari chako bet momich sama imiyo obwongo mari no parts mage interfere gi kaka obwongo mari timre nadi tiyo tiyudo kama no nyalo kelo stress kokelo stress obwongo mari to mano nyalo miyo wi ng'ato timre nadi wi ng'ato muoch manyiso ni koro ok ni ng'ado kong'o dichiel lakini setiyo gi kong'o for a very long time ma kong'o no koro sechako killing gik moko mane kaka parts mag obwongo magitiyo kande tiyudo kamano koro interfere gi ng'ato ma ng'ato pache nyalo ga weye kata nyalo ga bedo janeko mano kidieny mar adek ma kong'o nyalo kelo godo gino mwaluongo ni psychosis koro inego parts mag obwongo ma responsible for kaka ineno gik moko visual spatial mwawacho ga ni visual spatial kisenego parts go eko to koro kata neno gik moko ineno ka koro ichako neno gik moko ma blurry koro itemo strain mondo timbre nadi mondo ineno to be okine kare sema doko mo obwongo dhi mo okay to occipital lobe mari ma responsible gi kaka timbre nadi vision mari koro gini ketho parts mag obwongo mopogore to the more ketho parts mag obwongo e kaka ineno ka neko cha be timore nadi medore koro ber ka ng'ato nigi ng'at mamadho kong'o moneno ka tabia mag ng'ani osechako lokre kata mana hygiene ng'eyo mokwongo ni ng'ato pache osechako weye ng'at mamer ichako ga ng'iyo gik moko kaka personal hygiene kata ler mar ng'ato mano neko mar kong'o osechako ibino ka neko osechako ng'ani ne madho kong'o to notiyo tijene to nena ng'at maber lakini lil moro chako donjo moki understand kata okielewa ni to lil ni en ng'ani tiyo kolwokre kata gi ode kidhiye yudo ka gik moko tapa ka olila ma enana kata onyalo dhiye
liel ka ng'ato kata onyalo donjo e mkutano mar ng'ato tiyudo ka en ng'at molil moko ng'eyo moko dwa take care of themselves. Koro kiyudo ka neglect mar ng'ato chande osechako donjo, to mano ng'aki ng'e ni kong'o ma ng'atni madho ni osechako interfere gang'owa gobwongo mare, nikech mano oseketho judgment mar ng'ato. Koro mano gimo nego beni ng'ato mago ranyisi mana machon kisechako neno level no, to mano ng'at monego beni koro imanyo ne ang'owa, imanyo ne kony. We manyiso ni kong'o ni okonego beni ng'et wacho ni ang'ane ja kong'o en olil ga kamano kod gik makamago neko mar kong'o osechako donjo kuom maka pono ni okotime gimoro to nyalo kelo chandruok matamre gi nono. Daktari, jomage mantiere kod thuolo mamalo mar yudo alcohol induced psychosis kata neko ma kong'o kelo, ang'eni biro wacho ni jogo mamadho kong'o jogo osemadho kong'o aming'a akoso nikech nyocha ne waneno report moro e weche manyien kidieny mokwongo mar donjo kong'o chani luonge nang'o wacha experimenting tere nying mani luonge godo abro nyisi ni tinde rawere matindo nyithindo matindo kidigni 6 nyaka higni 12 nitiere kaka gibedo kaka irwako gi e kong'o irwake itimone nitiere gima ni wache chendo moro ka abro penjo ni no abo chako gi jogo ma ng'at ma nigi chance mamalo mokwongo mar nini en nyathino monyuol kamin madho kong'o ma nyathi monyuol gi gino maluongo ni fetal alcohol spectrum disorder, manyiso ni nyuolo nyathi mosetimre nadi mosemer chuth. Koro nyathini nitie gino maluongo ni cognitive impairment, manyiso ni cognition en gigo kaka memory, manyiso ni kaka ng'ato nyalo paro kata okano gino mosomo, judgment kaka inyalo make decisions here and there, thinking kaka iparo. Koro magi functions maluongo ni cognition. Sama wawacho cognitive impairment manyiso ni functions mag cognition gi ntiere kaka ok gidhi mano mol. Nyathino monyuol gi fetal alcohol spectrum disorder, cognition impairment mare oyudo ka pod en min nyathi en ei min, manyiso ni koro en kobro madho kong'o to chances ne mag yudo neko mar kong'o no ni malo mopogore gi ng'atno motimre nadi monyuol gi miyo mok timre nadi mok madh kong'o. Koro miyo moro amora mong'eyo ni nigi ich kata moting'o nyathi iye nyaka obed motang' sana kendo otem matek mondo kik oti gi yedhe moro amora matimre nadi mamero ji, especially kaka kawuono koro wawuoye kong'o ni nyaka we mer mar kong'o. Mar ariyo mamiyo ng'ato yudo alkong'o kata kong'o en jogo mariwo kong'o gi yedhe mamoko. To yedhe mamoko gi nyalo bedo kata mana yedhe mobedo prescribed mag ulcers kande. Gima timore ni sama imadho yath, imuonyo yath, kendo daktari ndikoga do not take alcohol, avoid alcohol, avoid milk. Sama daktari ondiko ni kamano no, daktari no nitie gimomiyo ondiko ni mondo avoid ang'owa kong'o kata mana chak, manyiso ni kong'o obedo metabolized gi liver marwa. Liver cha iluongo nang'o? Chuny. Bas to yath mimuonyo gani bende metabolism mare timre na ang'owa e chuny kanyo. Koro sama iriwo gik moko ariyo gi liver no bende onego bed gani secrete, nitie kaka onego bed no clean gigo madhi e obwongo. Sama iriwo gigini overwork liver, mano function mokwongo. Sama overwork liver wiye nyalo wil mowe toxins mag kong'o go chope ang'owa e obwongo mari, nikech onego bed ni liver no ema en kaka en rachungi mochungo gigo mabro dhie central nervous system ma obwongo is part of that. To liver no sama ise overwork ema en otiyo e yath mimuonyo cha to kong'o ni be imuonyo to otiyo nyaka chiemo. Iyudo ka wich liver be ni sama overwork gimoro ko nyal tiyo maber. Koro nyalo weyo ga toxins mag kong'o ka waluongo ni acetaldehyde kodhi e obwongo, to mano nyalo kelo psychosis. Koro sama imuonyo yedhe kata sama itiyo gi njaga titiyo gi ang'o kendo chaki nywando nyaka gi kong'o kendo buoch mar obwongo mari bende timre nadi bende ni malo. Koro mago mana risk factors mani kanyo. Aito be mana kaka iwacho no, ng'at mosetiyo gi kong'o for a very long time bende ni at high risk mar timo ang'owa mar yudo alcohol induced ang'owa psychosis. Nutrition mar ng'ato kaka ng'ato chiemo. Sami wacho vitamin B1, nitie chiemo ma nigi vitamin B1 mang'eny. Inyalo chamo gigo kata mchele nigi vitamin B1. Orange iluongo machungwa nigi vitamin ang'owa B1. Anguro ringo mar anguro chande nigi vitamin B1 mang'eny. Koro yudo ka kong'o mayo ga ng'ato appetite. Kako chiemo timre nadi opogore gi kako ng'at ma kawaida mok madh kong'o timre nadi chiemo. Koro sama
nutrition mari daktari koro nyalo chiemo maber taka ni chiemo maber ma yudo vitamin B1 to kata koro kibile matin to thuolo ok ni malainya thuolo ok ni malainya ma ni wi nyalo muoch nikech ma director wapenyo ni machunga nigi vitamin C koso vitamin B1 thiamin ni nyaka gi machunga wang'ene kata weche mag timo ne ji induction e weche mag kong'o ng'ato bedo introduced ibedo inducted kata iketi okang' mokwongo mag madho kong'o kopogore kod nyathi ma omak ich ne gi miyo ma madho kong'o mamano daktari chiemoro ni sewuoye tapani onego wakawe gi pek modwarore godo ka in ng'ama miyo ma pod dhodho ma nyuol ka ber to kik imadh kong'o nikech iketo nyathi cha inyuolo nyathi mosemer chuth samoro nyathi mane ok onego bed ni mer tisekete kong'o mang' kobila bila matin to dhi trigger kata dhi tuge omur mabindo kapar ka en gima ber ahinya report ne chano wuok miyudo ni nyithindo ahinya gwenge mane bombe gi gichako madho kong'o ka gitindo saidi mayudo nja higni 6 higni 7 higni 9 to semadha kong'o mosedonjo e dende kamili ka higni chopo higni 10 initiation ka iwacho ni initiation sani timore e higni man piny na winjo ka riponi no miya buok mokalo kaka laktar molonye weche mag obwongo ka nyathi obedo initiated kapod otin kamano waluonga ni onset of use yes kichako madho kong'o kapod nyathi matin chances magi mar ni nyalo yudo psychosis chabe ni malo nawacho ga ka en obwongo mar dhano develop nyaka the age mar higni 25 koro kikawo ja higni 10 ikawo osechako madho kong'o kata obwongo neno pok otimre nadi pok otiegre manyiso ni kong'o nigi toxins mage asewacho acetaldehyde manyiso ni toxins mag kong'o ka dongo gi wi nyathini to gi disrupt kata gi ketho gi rocho composition mar obwongo no manyiso ni kaka obwongo nego beni tiyo timore nade koro pach nyathi lokore ka pod nyathi matin kaka medo tiyo gi gini kaka timore nade to research mi wacho no kata iluongo nango research intie wach mitiyogo orach gi kaluo nikech no wach ni kaluo western mano Nyanza gi no western ni ka joka tiyogo to mano koro girewo Nyanza gikawo gi shemeji wa giketo kamora achiel no yudore ni jo Nyanza ema nigi ji mang'eny matiyo gi kong'o mar illicit manini kong'o ma michwaka ni e Kenya te manyiso ni koro oganda wa be nyaka ng'i ni to illicit kong'o ma illicit ni bende ang'o mokete i kong'o ni ang'o moriw gi kong'o awacho ni miriwo gigi timo kamae ni gigo miyo dhano wigi muoch within a very short period of time yo kiwango matin to mi madho go kong'o no tiyudo ka koro ng'ato en aina ng'at ma ok onyal konyre kende to ok onyal konyo ng'at moro amora kende mani ng'eni en wach mapek mokalo daktari emomiyo chenro mar penj laktar ni ok adwaga ni ng'ato we moko winje nikech entiere ga kod yawo paro mathoth mokalo ka ng'ato neno ranyisi mage mokwongo ni sewacho ni personal hygiene ka en ng'ato mani dhi tije oler onyalo luokore onyalo pango gigene to koro ineno ka osechako jwang'ore ajwang'a kata luoko kolwokre samoro kata kurwako socks to onyalo nuoyo onindo to kolwokre kod gik makamago mago gin ranyisi ni neko mar kong'o cha osechako donjo daktari ranyisi mage mabende kineno tinyalo chichi ni oyo ka to neko ni nyaka bedie ni donjo osechako donjo kai awacho ich wang' masaka saa makoro aggression waduonga ni aggression nyalo bedo ma physical ma ng'ato odonje gi odhaw gi ji mang'eny sana onyalo kata buogo min mare nyalo chuoyi pala gik moko machalo kamano mano neko no osechako timre nadi asewinjo jakong'o ka nyiso min mare ni anyalo chuoyi gi pala anyalo thali ineno gik moko machalo kamano mano manyiso ni neko kong'o cha osechako timre nadi osechako kelo neko no ero aggression ka be nyalo bedo ma verbal ng'at ma yenya ma en ok ong'e no yanyo ng'a to ok ong'e no yenyo kanye to ok ong'e ni en kanye mar adek wanyalo wacho confusion ma wacho chande ranyisi gi rochruok mar paro ma ng'ato en ng'at ma confused ma en ok ong'e ni en kanye to ok ong'e ni onego bedhi kanye iyudo ka kata kiore gimoro nyalo chopo kanyo duogo chako wiyo wil ni iore gang'o mago ineno ka koro gini osechako timre nadi osechako tuo mar neko mar kong'o cha osechako timre osechako donjo to koro levels mamalo koro ma ing'e ni tuo ni osedonjo to iyudo ka ng'at ma wuoyo kende ma en onyalo ga wuoyo iyude ko bet kumoro wuoyo kanyo weru lakini ineno ko ken gimo masawa ing'eyo ng'at ma wuoyo ma pache olal neka gimo wacho kinyal timre nadi ok kinyal comprehend mago hallucinations delusions ng'ato chaka wacho gik ma ok make sense ok inyal make sense out of gima ng'ani wacho manyiso ni en wacha weche ma kata ka ugo mbaka wacho kaka oro sani wawuoye wach mar alcohol induced psychosis ni en ochako mi wach maandamano koro owuok
out of topic ma watimre nadi ma uwe chande to bokone ni gimoro rach ka in bwana ma uwe psychosis ni to ngotimore koro mago gik ma ranyisi mineno go ni ng'atni oken gimoro timre nadi ok dhi maber ka endi to kata neno gigo ma onge bwana bineno ng'amo kalo kanyo no onge ng'ato inyalo kata wuok mingi kama to kitimre nadi kongo sechopo ku ng'atni kuma koro waluongo ni alcohol induced psychosis. Neko mikelo gi kongo obire yore mopogore kendo ji duto te matiyo kod gigo mamero ji kachiel kod yedhe mamoko nitiere kod thuolo mamalo. Nyithindo minyuolo kod mine ma jomath nitiere kod thuolo mamalo mokalo. Tok mano kende owacho kacha ni kimadhe aming'a bende thuolo ni mar yudo neko ni malo mokalo. Wakawiyo ka waduogo to doje kidieny mar adek kendo kidieny mogik mar chenro ni mokadwa no bai kata matin kikisudi. Chulo kuro. Anadwaro mondo timni malit. Mana kaka ni timna malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Ayadhi pando nyathi mara ni kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Tapki pod en sirono. Masiro jot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo initimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola iloso ga mana ka ute uhero rum to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Tapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Kiyudo gimoro e belni to mano kariano gikomba gokinyi safaro se yawa wala mino chiena tandora mojonya Tume mowa kelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super haki Kidola Kabari wabiro Chakre Orutu nyaka Wangla nyaka Benga budho mara Tiporiti Maikelonigi DJ Kolo Call Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night Teacher Beach ka Teacher Beach Sang'wen otieno. Chemi za uongo stories za jabando tingize ubongo. Ukifika kwa hiyo show ya Thunda Ngor ni raha peke yake. Yera sungina ne anie. Bizi nitie mar puonjo mar nyiso gimonego winji through kamano. Yawajo wadu matandi soreni. Saturday kose chopo. Wenga sherehe kende sherehe party time. Mount music, Mount style. Yeah. Mora marach. Lungani Call Instrumental. Lungani Lin Ramogi Nyanya Kach. Thum Dagmor Ngesu kangesu Sang'wen otieno. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Tembe mager ka obiro ne Gi wende mondo ikonya. kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima Ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Joma thoth gombo idho ndege to kata moseneno ndege neno mana mafuyo. Bende ing'eyo ni nitiere ndege molosi e Kenya ka. Tudri gi Sharon Ong'ao kiny saa 1 kod saa 3 otieno. Komi sigande kalapapla molosi gi wuod luo e pacho ka. Wan gi robot, wan gi ndege ni waloso masinde te ok mana magi kende nitie moseloso mang'eny miuso ka. Mane Ramogi TV kik bai.
Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you and the plans you have for my life. In Jesus' name, amen. Dial *860*291# to get Thank You, Lord. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. To promote inclusion, the Hustler Fund is going to deploy groups such as chamas and SACCOs, overcome exclusion and barriers to participate in credit savings. Jatend Piny William Ruto oyango tielo mar ariyo mar omenda mag hola ne riwruoge ma otisi ni Hustler Funds Group. Nitie gima nagombo winjo, nawinjo ni to bei mage moloro nwa, to mage momedo, ok awinjo. Kawuono nyisa ni ji okoriwore achiel kanyakla achiel nikech ok gimor. Jopiny ywago pek mar ngima ka piny owacho jiwo paro mar loko chik omenda machuogo osuru moko. We're appealing out to partners and the national government that there's need to be a major mobilization of resources, rehabilitation of the lake. Dwaro nitie mar reso nam Kanyaboli mane opong' mong'udho rech buora kendo daro ji e alworano. Wadhi nyime kod neko mikelo gi kongo daktari seche ma ng'ato seneno ranyisi gi ere gima ng'ato nego beni timo nikech samoro idagi ng'ato tineno ka entiere kod ranyisi mani pimonwa ka obiro iri kaka Dr. Levi ni daktari wadani taneno katinde kata kwa gomba kato owuok e topic wadani to tineno kata ler mane entiere gocha weyo ang'ati moro utimo diagnosis nango utimo nondo nango koso uboka o mana history Adoge wokao history ibet ng'eyo ni ng'ato oseyudo alcohol induced psychosis ok tek. Ikao history mar ng'ato, ting'iyo behavior mar ng'ato at the moment, ti compare gi behavior mar ng'ato before, ineno, aetiriwo gi kumora achiel, tikama ntie tools mwatiyo godo, ma structured, ma you cannot base to know ni ng'ato ni nigi alcohol induced psychosis. To after that, to ipenjo ni watimango, waketo ng'ate treatment nitiere mikete ng'ato mani kidienje magi wadonya ne treatment kendo acha ku kidienje achiel kachiel nikech kaka nene ko ni biro benene wantiere kod kidienje ni kidienje adek madongo wadonje weche mag thieth thoro chalo nade treatment nigi kidienje mokwongo wabro kawo ng'ano wakete gino maluongo ni detox stage en ni wagolo toxins mag kongo ma nie dend ng'ato kande to mani timo medically koro tie jogo psychiatric nurses ma specialize ma detox na tijgi koro kwa kele facility kata to mane bibro kete okinyiso ne detox ni timega nango nikech ugolo chilo kata ugolo kwiri mag kongo thothne utime nango nitie iketa keta ng'ato nitie yedhe mo ichwoyo ng'ato ikete ka kisedhi e ward sana no kaka ng'ato nini ndo kanjonge koro nitie yedhe mi keto ne ng'ato michwone to bet kanyo for sometimes to koro yedhe can they remove that toxin from the body pole kisetime 1 2 3 4 days to ng'ano koro en ng'at mwakete second stage mar rehabilitation makoro man tikete inpatient minyiso ni iketo ng'ate rehabilitation aeto ng'at manigi alcohol induced psychosis bang detox nyaka kete yedhe go koro mabro yedhe mag obwongo malungo ni antipsychotics mano lure gi kaka symptoms mag ng'ato chalo kaka neko ne usechopo kaka ne unichal koro yedhe to ng'eny minyalo kete ng'ato antipsychotics thoth to lure gi presentation mag symptoms mag ng'acha koro kosekete yedhe go to bro muonyo gi
samo endelea gi inpatient angowa treatment mare ma rehabilitation no ero ai to kanyo to koro wabro donje gino maluongo ni aftercare manyiso ni kosetieko inpatient chande to koro aftercare mare chalo nadi ere environment mane mwatere koso dok mana kuma notiega gi kongo cha bende nitie kaka wanyalo change that environment counseling sessions ma post treatment kande bende nitie kaka iluwogi to ere kaka ng'at matimo gi nade support system mane ma jonyuol kata manyuola mare ni godo ka en ng'at ma kata samoro ni mondo mi ng'ato chope stage mar alcohol induced psychosis inyalo yudo kata ni tije cha no seriembe tich en ng'at ma onge ga tich familia mare no chal ni no segaweye nikech mano later stages mag alcohol intoxication mondo mi ng'ato chop ni koro chope psychotic stage no manyiso ni ntiere social functions mage mang'eny ntiere tonde mosechodo mang'eny ka mosechodo mar tich cha mar family koro kapok igole to nyaka ung'e kaka wabro riwo tonde gi mondo timre nadi mondo duogi nikech kendo kiwe ka tonde go chot mang'eny kamano to nyalo ga bedo trigger manyalo miyo ng'ano dok timre nadi dok madho kongo koro tonde go wanyaka wane kaka wariwo gi kapod en treatment kacha mondo wane kaka wanyalo konyo ng'ato once and for all ipimo nwa kata ni seche ma itimo ne ng'ato detox okawga thuolo mar ndalo 4 juma achiel kanyo kaito donjo e weche mag rehabilitation kaito donjo e weche mag thiedho neko cha mabende ni wachini tiyo kod yedhe mopogore luwore kod kaka symptoms ne chala e juma achiel ka nikech ma kidieny mokwongo mar thieth tigeni kidieny mokwongo chalo ga foundation makoko ngi maber to koro kati gerot maber to foundation ne racha oni podok bibedo motegno nikech mise ne rach nyiswa ni e juma achiel ndalo 4 ni angatimore e treatment itimo detox yes to a system ne igolo chilo gi angatimore e lokruok nikech nipimonwa ni gimoro donjo to nitiere mane kongo ni onego kaito seche ma igolo kongo ni bentiere gik matimore angatimore system koro gimatimore system iyudo ka yedhe michuoyo ng'ato gi nitie kaka onego bed ni gi restore equilibrium ma wacho chande manyiso ni gidwoko balance mar gigo manyiso ni ka vitamin B1 chane dok piny to nitie yedhe mimiye kanyo mabro boost angowa mabro boost vitamin B1 go ka ng'ato nigi aggressive tendencies manyiso ni en ng'at ma oger ma onyalo nini nitie yedhe mimiye maduoko aggression mare cha timre nadi duogo piny mondo omi allow bende yedhe makoro chwego mondo timre nadi otie dende kanyo koro detox is ena mar duoko dend ng'ato mondo bed normal mondo kik ng'ato winj kotuo iwinjo ka wacho ni ka ng'ato weyo kongo abrupt to winjo ka kotimre nadi kotuo manyiso ni yedhe ka tie dendi kacha chande mondo mi gimi bed gi winj ma normal gimi winj kokidwar kongo cha mondo mi bed winj ma normal dopamine ma wacho ka dopamine ka obedo regulated ma koro chemical dopamine chande ka kosewuok chan ke sami timo ni detox to bi mi kongo ni mondo imadhi mondo yuda ngowa dopamine mago gigo monego be ni yedhe mochuoi kande kata yedhe momigo eko timore nade duoko gi normal kiwinjo ka in restless ka in confused yedhe kande konyi mondo restlessness confusion aggression mago duto iyudo ka gibedo taken care of makoro ng'ato winjo ka en normal within the first 1 week kata mana week mokwongo makoro watime detox process no edo to gime winjo kiwacho ka ni nyaka bende ni giminyalo thiedhi marum chutho makata ka neko mano sedonjo inyalo thiedhe ka pono ni lo kange gi maber morumo chuth baga to beda alcohol induced psychosis mano koro kwang'ie kaka kidieny makwongo ma wacho ni kosa of psychosis cha to symptom ema nyalo bedo manage kada na wuondo gandawa symptoms ema wabro manage mag aggression confusion hallucinations go mago to ntie kaka bedo manage tibro winjo ka in normal lakini tuoche duto mikelo gi kongo kata thoth mag tuoche mikelo gi kongo iyudo ka ntie kiwango maka tuo no sechope to kinyal obedo kaka koro wabro achacha ni HIV manyiso ni nyalo dak kode ki manage lakini okinyal thiedhe mwa wach ni koro mato timre nade kaka wacho ka liver cirrhosis liver mari ikethe didek mokwongo yudo alcohol liver disease kata fatty liver disease ko wuok kanyo to yudo alcoholic hepatitis a stage mogik mar liver cirrhosis inyalo thiedho fatty liver disease inyalo thiedho alcoholic hepatitis lakini okinyal thiedho liver cirrhosis cha en gima permanent lakini kiweyo madho kongo to yudo ka koro liver ni nyalo improve onyalo improve over time koro wanyalo imiza oganda wani mondo ka isechako neno science gi tibiro thiedho gini kapok ochopo at the final stage kata cancer dong iwinjo ni nigi kidienje mage wangia ni complications mabende biro kotende kod neko alcohol induced psychosis nikech
kwa ng'iyo dend dhano wayudo kata ni kong'o kelo ga chandruoge mang'eny mokalo koro complications mamoko ma inyalo kel kalure gi kong'o kaka sewacho mokwongo no awacho liver mari nyalo kethe dek mokwongo fatty liver disease mano kong'o niga gi cholesterol mare kata modhi mang'eny koro iyudo ka moth nyalo ga kelo deposits mage onyalo deposit e liver to mano kelo gino maluongo ni fatty liver disease fatty liver disease mano tinyalo thiedhi kata mana gi diet kata nutrition bewe ya kong'o kende gi exercise gi matindo tindo go stage mar ariyo en alcoholic hepatitis mano koro mano mana fatty liver disease cha osechako inflammation mare to mano bende nigi treatment mare cirrhosis mano koro osetucho liver kanyo mowes kamoro kanyo makoro treatment mare mana kitumo transplant inyalo manyo liver moro iketo ni manyo liver moro gi Kenya kata wang'eyo kod anyuola wabende wang'eyo daktari twagni lach kendo twagni thoth mokalo tawuono ni kare neko inyalo kel kod kong'o to ng'ama miyo nyalo miyo nyathine bedo jakong'o kata janeko mar kong'o komadho kong'o seche ma nyathini e ich wach mogik inyalo yudi kanye daktari iyuda Amre Kenya kuma tiye bende inyalo yuda Koinange Street clinic marwa ni Koinange Street kanyo mar outpatient lakini inpatient ano yudo Rangong Amre Kenya kendo inyalo manyowa gi ong'we yamo 07 5 8 8 1 0 2 3 2 0758810232 inyalo ndikonwa bende message kata email marwa at info@amrekkenya.org mago yore minyalo yudo wagodo kendo wanyalo konyo ng'atno ka in gi anyuola mari kata ng'atno ma nigi tuoche ma pogore mag kong'o gi to wanyalo neno kaka inyalo konye watere through the treatment process ma wacho no ero to gi yore moko ma wanyalo konyo go ng'ato erokamano Dr. Levi erokamano ageno ni oganda wa uyudo puonj makende kendo ka ng'ato dwaro konyruok akwa in mondo migitudre kodi mondo wayud kaka wanyalo konyore penji laktar ko kalera Ramogi TV ngima en mwandu in mibede cheno ni ageno ni yuda chela ria deka kiki ng'ang'e ni ng'ane jakong'o samoro neko sedonjo neko ni inyalo konya inyalo gae in mibedo koda nyaka kendo die chieng' machielo oriti masane